Ageno ni riyo maber jahera mar pej laktar ka wawacho ga ni ngima en mwandu. Nitiere tuoche mopogore opogore mabende wasebedo ka wawuoye mabende ber ka wamedo wuogi mar sickle cell. Sickle cell tuoche madisi to ne giwacho ni en juok ok nyal magi tuo ni ok nyal yudo tuo mar malaria ka chiwo dueche mang'eny maber iluongo ni Toteno ma penj laktar. Toga pile ni penja laktar en chenro makende mafuno weche mopogore opogore angeko ni kacha ni tuoche maliekore kuom remo tuo remo sickle cell ni en juok ni kata emandiro ni nyal chango ni samoro ka ng'ato yudo tuo mar sickle cell to ok onyal chango kendo onyalo wito ngimane kapok ochopo higni 11 kata ariyo. Kopogore kod mano bende jomoko liekore ni joma nigi tuo ok nyal yudo tuo mar malaria kotenore ni kute mag malaria thoro chamo remo mabende wadendo ni red blood cells nyakwara mugia jongi ni weche maliekore. Adwa ni mondo mi akaw thuolo ni mondo mi arwak Dr. Judy kaka nasenyisicha obonyiso wanyingi ne en nyakanye olony e weche mage Dr. Judith Odenyo Alwala anya piny moro na Lego Siaya to an min Kindu Bay Seme Kadel alonye tuoche e thiedho tuoche mikelo tuoche ng'eny an thiedho tuoche mopogore opogore kendo athiethe e osiptal National Hospital kendo kawuono en mor ma mondo abi ariwra gi nyikwara Mugi mondo wawuoye e tuo mar sickle cell disease kendo kaka wanyalo konyore kuom jok man gi tuo mar sickle cell disease. Erokamano. Mano Dr. Judy ilony mang'eny mokalo kotenore kod tuoche mopogore opogore malandore kawuono sickle cell mabende en tuo mar remo. Wantiere weche mang'eny mokalo ni oganda marom nade mantiere mar sickle cell gwegewa mag Kaluo chalo nade to kopogore kod tuo mar sickle cell oyudore nang'o onyalore ka entiere machiegni kod tuo mantiere kod tuo ni koso kanya kuma dwa chako godo Dr. Judy ni statistics kata kwan mar jogo mantiere kod sickle cell to ka gwegewa oyudore ni nitie ji mathoth mantie kod tuo mar sickle cell kendo mosetim wachore ni higa ka higa wan gi ji ka mantie kod sickle cell. Koro giwinja inyuolo gi sickle cell disease. Koro sickle cell disease en tuo ma inyuolo go ng'ato. Ok en tuo ma ng'ato yudo kosenyuole inyalo mana nyuol kamano. Ji mathoth gwegewa Kaluo kata thoro chalo nade. Ji mang'eny nikech kwaneno osechando to wanyalo neno ni jok sana jok modak kuonde manigi pi kaka unyalo neno Western Nyanza wakucho kendo jok mantie Mombasa to king'iyo iyudo ka higa ka higa nyithindo minyuolo kod tuo mar sickle cell kendo nyisowa ni tuo ni en tuo mantie kendo ochando ogandawa mang'eny to emomiyo wayiero ni kawuono mondo wabi mondo watim ang'o mondo wawuoye e tuo mar sickle cell disease. Koro king'iyo kuonde makwargo mage kuonde ma sickle cell disease ng'enye but ibiro yudo ka kuonde mamoko gintie ok ochuno ni kuonde ma onge red go gionge en mana ni gintie nikech jok mantie kuonde mantie rokwaro gi wuotho to gidhi kuonde mamoko. Inyalo yudo ng'ato kata owuok Nyanza kata owuok Mombasa to dhi okende kama chielo. Koro
kodhi kamachielo kapo ne en kod tuo mar sickle cell disease no to nyalo nyuolo nyathi mantie gi sickle cell disease. Bende oseyudore ni oganda modak but nam ma malaria ng'enye nitie kaka dendgi temo mondo ogeng' malaria, to sechego iyudo ka cells pogore matin gi cells mege jomoko. Koro ka gidwa mondo gigeng' malaria, cells gi okolos opogore gi cells ma jomoko achiel ng'eny. Kendo ibiro neno ka jogi yudo malaria kuomgi tek, nikech kaka ne gin e area mantie malaria ka chembe mege ne temo mondo gilosre in a way ma ok ginyal yudo malaria yot. Seche ma cells go kamano gibedo gi shape moro e koro bang'e biro kelo tuo mar sickle cell disease. Momiyo kong'eny mantie machiegni kod nam kaka Western Kenya, Mombasa, kuonde malaria be ng'eny mana kuondego machiegni kod nam. Kamano. Ilero maber mokalo ng'ato ok nyal me machiegni gi pi kaka gwenge mag Kalu kaachiel kod gwenge mag nam chumbi kaka waneno ka koro tuo mar sickle cell wasewacho tuo minyuolo go ng'ato. Koro nyaka bed janyuol moro manitie to thothne ok wang'eyo ga ni kapok opimi ok inyal ng'eyo ni nitie kod sickle cell. Koro ibiro yudo en mondo anyis oganda ka ng'ato nigi sickle cell ibiro yudo chembe mege remo mage kaka mamalo koni gin round. Tibiro yudo kama round ni en koringo e veins toringo maber, omiyo ramina to dhi. To man gi sickle cell nitie gene moro mok en gi gene mopogore gi koro king'iyo ni ibiro yudo ka mokethore en ni koro opogore, koro ng'ani nigi machielo. Koro yudo ka cells ge chembe mege remo moloso ok gin shape ma kawaida mabiro ringo maber e blood vessels. Gin biro bedo kod shape modwa chal ka ng'ado godo lumcha mar kaka giming'ado go lum miluongo gin sickle cell anemia. Koro ibiro yudo ka remo mage odwa chal kamae. To king'iyo ka giringo ok giring maber, giringo to gidhi to bedo kamoro achiel dino kanyo, koro remo ok nyal ringo maber. Bende bang' ndalo kamagi nikech dendi biro ng'eyo ni magi gin abnormal, ok gin kawaida. Koro ibiro yudo ka ok gidak, dendi biro goyo to golo gi oko. Ibiro yudo ka ng'eny iloso gi kethre nikech moko gi kata kuom ndalo 120 iyudo ka magi to bang' wige 3 gisekethore. Koro iyudo ka ndalo sama tin to in remi tin, sama tin to in idhi jok mosebedo gi tuo mag sickle cell anemia ibiro yudo ng'eny gi rembgi bedo matin tiringo kodgi osiptal, rembgi bedo matin tiringo kodgi osiptal, ama kata ne en gi rem mokalo alama nikech kaka gigi medo giringo giricho to gimedo bet kanyachiel to gimakore to koro remo ok nyal ringo kanyo maber. Kamano. Magi mowacho machuok ni remo nitie kod kidieny mwadendo kata ni red blood cells. Red blood cells giluorore maber kaka wanene picha. To seche ma wacho ni sickle cell tiende ni red blood cells ka odhi loko kite makoro gichalo pala ming'ado godo lumcha miluongo ni emomiyo idhi luonge ni sickle cell. Daktari wacho gimoro ka ani sickle cell anemia. Anemia en nok mar remo e del to nikech remo gi nitie kaka ogilosore maber ahinya koro bang' ndalo matin to githo. Bang' ndalo matin to remo
kwa kito machomi ethical inyalo go kode nyithindo ka janyuol moro ne tiere kode pimna kama na matin tudruok mar jonyuol kod nyithindo minyuolo mantiere kod sickle cell ma ang' nyalo bedo kod sickle cell anemia. Koro wacho ni mondo ni yude kuom janyuol ni. Koro yudo ni ng'enyne ok wakawo tuoni mapek ahinya. Ng'eny ji gi sickle cell kata gionge sickle cell. Ka giromo gi kedore. Samoro yudo in tikia achi romo nyako moro mabende ma wuoyi man gi sickle cell. Koro ibro sama in gi sickle cell to dichuo gi sickle cell to jaode bende nigi sickle cell to ok ne ging'eyo. Chances mondo giyud nyathi man gi sickle cell en atamalo 25. Kinyalo neno pichani koro janyuol ma dichuo man gi sickle cell to gi miyo man gi sickle cell. Koro ka giriwore ma ginyuolo nyathi, chances nitie ni biro yudo nyathi man gi sickle cell. Ko kapon ginyuolo nyithindo 4, achiel kuomgi biro bedo ni gi sickle disease. Achiel nyalo bedo ne en carrier en ni in kod chembe maricho go but inyal timo ok iyud ranyisi, but kapon gimoro lokore kata dhi kamoro ma oxygen tin tinyalo bedo gi ranyisi. To koro kapon unyuolo nyithindo 4, achiel biro bedo gi sickle cell, 2 nyalo tony, achiel nyalo koro man gi carrier be kendo miyo ng'ama chielo. Koro kamane kaka sickle cell bet. Koro dware ni kaponi ka otim screening moyud ni nigi sickle cell to kaber to konego bedni ikendo ng'at mabende mondo oduok thuolo mar yudo nyathi mag sickle cell piny. Koro jekinye dure hospital kopogore kod sickle cell. Seche mo kod sickle cell disease. Thothne ifwenyega e okang' mane? Samo nyuol nyathi ka nyathi bang' dala inyalo pime. Matin kata tiende kama itimo ing'iyo kapo ne en gi sickle cells go. Nikech cells go kosegol gi koter gi e lab tibiro neno ka gin gi shape mopogore opogore. Koro seche go bang' dala 5 kama nyathi inyalo yud ka nigi sickle cell. Ng'ama hospital sasa pod inyalo timne screening mondo ne kapo ne en gi sickle cell. Koro gima chando ganda wa ahinya en ni ng'eyo ka in gi sickle cell kata onge go. Idhi buok ka sama nyathi oseng'isi nyathi nigi sickle cell. Ka koro ji duto buok to ng'ano madibed nigi sickle cell. Ka be nowuok mana kuom achiel kuom jonyuol. Kama kaka nyonya para Mugia Jwanga kipariyo weche mane liekore ka mana chakoni na juoka olandore nyalare janyuola mago weche madaktari mono thoth ne giwuok janyuol to nyathi mantiere kod sickle cell onyalo dongo maber mobed kaka nyithindo mamoko to mar malaria ok nyal make koso mago gimoko mathoth e kidieny mar 2 kik dhi maber. Namona ndugu zangu wake ni kama hawa wale ambao wanatafuta pesa, wanapata pesa na wanawasaidia kwa maendeleo ya pale nyumbani. Asante sana. Ukifika nyumbani wasalimu wote, msalimu mumeo na endelee kushiriki na kupata wageni wengi. Asante.
It's a thing of beauty. So easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data. Just 300 a month. Just 300. That's more like $1. Chic has a new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids hit shows and movies from just 100 shillings a month. Chic has Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Ing'ang'o sirat. Okawa higni abich kapok achamo chiemo machal kama. Odiechieng' ma kawuono miya paro meher. Kuma entie sani, ang'eyo maber ni gik goye. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Dr. Judy nitiere studio wang'yo sickle cell mabende nyalo dhi malo bed sickle cell anemia, tiende ni remo kethore mapiyo piyo kado ng'ato bedo kod remo matin e del. Oa kuom jonyuol. Kapok ji odonje keny, Dr. Judy wacho ni ber ka ji pimore mondo mi ng'i ane ni to bende in carrier koso jahera ni en carrier mondo mi kik onyuol nyathi mantiere kod thuolo mar kwanda malo 25 mar bedo kod tuo mar sickle cell. Daktari, adwa ni mondo wang'e ane ranyisi ma ka ng'ato neno nono ni nokopim nyathi ka entiere kod tuo ni osiwo gi nyathi modhi dala. Ranyisi moko neno to nyalo chich ni nyathini nitiere kod sickle cell. Koro mokwongo ibiro yudo ka nyathini en nyathi ma tuore atuora sakasa. Otuore atuora sakasa ma en samatin en aena kod infections mwa jawuoye kande. Dongo be okodong maber nikech remo ng'ene moting'o gimoro amora. Koro remo kaponi tin e del nikech wasewacho ni kin gi sickle cell disease to iloso remo, dendi loso remo, but ibiro yudo ka ng'eny remo ma dendi loso gin maricho ka. Koro maricho ka ok dagi. Iyudo ka gidak ahinya gitieko wige 3 kamae, 21 days. Remo ma kawaida kolos e del onego bed ni tieko gimoro ndalo 120 Dweche adek. Dweche adek. To mae to kethore gi wige 3. Koro ibiro yudo ka in samatin in ga rembi tin. Budho matin kendo rembi odok piny. Koro in ng'at ma dendi osiko wika nikech remo emiluongo ni fuel mar del. Koro sami onge gi remo makare, nyiso no kinyal kata mna timo gik moko ma kawaida gi. Remo kae be moting'o kata mana oxygen. Mwayueyo kata madhi e kuonde e fuondi mamoko. Remo moting'o chiemo michamo katero kuonde monego bed ni gitere. Koro sasa ma remo tin tiyudo ka in kod shida mang'eny. Be remo tin mar remo miyudo ka jotuo mang'eny man kod sickle cell disease iyudo ka ng'enyne remo tin. Be matero gi osiptal. Koro giringo osiptal kapono tin ahinya tineno kidhi imede remo. Then asewuoyo tuoche masakasa, infections masakasa. Nikech dendi ok yud oxygen makare, dendi bende ok yud chiemo kaka dwarore, nutrients ma remo ting'o, ibiro yudo kini ola sate. Jogi ola sate, ogamo yueyo sate. Nikech ok yud nutrients be mabeyo, ibiro yudo ka nyithindo ok gidong maber. Iyudo ka nyathi en kaka jomoko dongo ok odong maber. Nitie gimiluongo ni pain crisis. Koro ibiro yudo ka samatin nyathini en gi rem moko nyal machuni nyakitere osiptal mamiye kata mna yedhe eko nyalo timang'o eka onyalo yudo nafu. Koro rem no be en achiel kuom signs. Koro ibiro yudo remo tin to ibiro yudo nyathini gi rem mokalo to nyathini ool to nyathini ena gi infections maseche sakasa to bende kodonge yo moro maber. Nikech dendi gore kod tuo, nitie organ moro dendi iluongo ni spleen. Spleen ni ema goyo tuoche e del. Koro kapono tiyo mang'eny ahinya tibiro yudo ka wange ni seche moko bedo mayelo nikech
koro gik monego bed no otime del ka ok otim, ama kata bang' ndalo moko ibiro yudo ka kata mana chuny mar liver mari bende okethore, koro yudo ka wang'i ni yelo yudo ka bende ok itim ang'o, ok inyal neno maber nikech systems remo maringo kamoro amora, to kapo nitie problem mar remo tibiro yudo ka koro shida gi ng'eny madonje dendi. Koro kineno ka nyathi en otua sate, nyathini sasa mitere e hospital en rembe tin ga sate, nikech nyathi matin ang'o miyo rembe bedo matin kapo no dhoth maber ama chiemo maber. Aeto en ok odong kaka nyithindo moko dongo, nyaka ibed gi chich ni samoro wat nyathini nigi sickle cell. To in be sechego in kod wuon nyithindo un be nyaka utim ang'o, udhi utim screening mondo ukony nyithindo mamoko manyalo biro. Koro sechego ubiro decide ka mane nyathi mubet go ubiro nyuolo. Wasewacho ni kinyuolo nyithindo 4 to achiel kuomgi nyaka bed nigi sickle cell disease. Magi ibiro ne bang' mana to kosenyuol nyathini kosechopo higni, kosechopo dweche. Ibiro yudo ka nyathini mana in weeks kae to nyathi ochaka en onyuole to ochaka but luore nikech ing'en dendi loso blood cells go to like after 3 weeks tineno ka remo kethore. Koro ibiro notice symptoms gi after 3 weeks ka dhi mbele. Kama janyuol oseneno ni nyathini tuore sate en jabidekle, nyathini samoro ok nen maber kata wang'e oselokore, obiro ni kaka Dr. Judy thoth utimo diagnosis nang'o mar sickle cell? Sickle cell diagnosis mwatimo en remo mikawo mana kaka dikawo remo mar malaria. Ichuoyi mana matin tikawo remo titere lab. Koro kosetere lab, jo lab nigi lony, ging'eyo kaka remo ma kawaida chal to ging'eyo kaka remo mokethore chal. Koro ka ging'iye microscope to gibiro neno ka jatuo man gi sickle cell disease ibiro yudo ka ng'eny gi thoth remo gin maricho ka man gi shape ma wawacho cha. To jo carriers ibiro yudo ka gin kod gi matin ma sickle shape go gitin compared to mamoko kae mang'eny to man gi sickle shape go to tin. But ng'ama tuo, nyathi matuo ibiro yudo ka moko go mang'eny to moko gitin. Koro ibiro yudo ka moko kosekethore tiyudo ka koro en onge remo. Koro mane is migini. Then koyude chon tibiro yudo ka pok oketho fuondi mamoko. Tibiro yudo ni ng'eny nyithindo man gi sickle cell gibiro tho nikech no ok ong'en gin gi sickle cell ama mi nyathi no ok oringo osiptal. But kapo no yude sama chon tibiro yudo kibiro konyi osiptal ma nyathini imanage maber, nikech wabiro neno bang'e ni ng'ama nigi sickle cell nyalo dak kata nyaka 50 years. Gimoro mane en chon ka nyathi nigi sickle cell to kobi dongo, onyalo dongo but kokonye. Ikonye imoluongo ni support e family, osiptal to kod yedhe nitie mobiro timo ang'o, obiro tiyogo mondo mi okonye mondo dag e ngima. Kiseng'eyo ni tuo nitie to bende nyaka ing'e kaka itimo ang'o, kaka idil kod tuo. Nikech ka ing'e ni in gi ng'ol ting'e kaka idil gi ng'ol no. Ing'e ka ang'o motimore taringo ka, but kikia tibiro yudo ka onge kaka inyalo konyo jatuo no. And in most cases waseyudo ni nonro oseyudo ni atamalo 50 ma nyithindo tho kapok chopo higni 5 man gi sickle cell. Koro lecha ikinyalo ng'e kata kotim maybe postmortem tiyudo ni ne sickle cell disease. En wach ma adwa ni mondo mi ogandawa owinj maber mokalo ni kapo nono ni oyud chandruogni chon, nyathini biro dak ngimani duto te kaka dwarore. Po nono ni ok oyude chon, thoth ne nyithindo ok chop higni 5. Ni mulo na kacha gwenge mag Western, Nam Chumbi, kuonde ma pi ng'enye, tudna sickle cell kod malaria. Nisewacho kacha ni ng'ato kodongo kama malaria ng'enye to dende dwa ni mondo mi olosre mondo mi oked kod tuo mar malaria. Koro watudane ariyogi, malaria kod sickle cell. Koro magi be gin mana nonro ma ji timo. Koro yudore ni jok modak kuonde ma malaria nitiere. Nitie kaka dendgi akiana luong nang'o, gi adopt, nitie kaka dendgi losore mondo mi malaria no kik tim ang'o, mondo mi malaria no kik hinygi. To koro sama dendgi losore ni to cells mane dendgi losore gi te miyudo ni gi adopt shape
shape ma wawacho cha mercy culture. Koro nonro oseyudo ni jogi ng'eny jogi king'iyogi tibiro yudo ka gin ema gin carriers. To koro ing'en ka gin carriers to ginyalo nyuolo nyithindo be man gi sickle cell disease. Nikech waduto wadak ka, in carrier an carrier, to wakendore to wabiro nyuolo nyathi man gi sickle cell disease. Koro regions mantie gi malaria, Western Kenya, Coast Province, Nyanza, ibiro yudo ni kuondego ema sickle cell disease nitiere. But nikech nitie gimiluongo ni intermarriages, ibiro yudo ka ng'at man carrier odhigo kama chielo. Koro ibiro yudo ka areas moko kata mane onge gi sickle cell, ibiro yudo ka cases go sani dhi malo. Kaka sani Nairobi kae, cases mege sickle cell disease ng'eny. To en nikech ok Nairobi ka wadak Butnam, but jowuok kuonde mopogre opogre, obiro oyudre Nairobi ka gikendore, ok gitimo screening, koro yudo ni ginyuolo nyithindo man kod sickle cell disease. Koro yudo ka cases dhi malo kata kuonde maonge pi kata maonge malaria. Wathoroga bedo kod kidienje mopogore opogore mag tuoche. Yudo ni ka ponono ni en malaria, nyalo wacho ni en acute malaria, kaka thothne awinjoga kuwacho. Ka ponono ni en tuo kaka mane mantiere ga kod kidienje. Gin tuoche mang'eny. Sickle cell wan gi type achiel ma en sickle cell kamano kosembe ntiere kod types. Ka ponono ni en kod tiere kod types thoro chalo nade kata gin mage? Sickle cell opogre, but e Kenya ka in Africa wakae, to sickle cell anemia e mang'eny. Man gi gilongo hemoglobin S. No, hemoglobin marach. Maber en mamalo cha, milongo either A, adult, ama F, fetal. So fetal en ma nyithindo, then A en adult mar hemoglobin mar jomadongo. Koro ibiro yudo ni hemoglobin, jok man gi hemoglobin S, S is for sickle cell, gin ema githoro tuore, kendo gin ema gitemo bedo ga anemia. Koro emomiyo wayudo sickle cell anemia, nikech anemia no ema hinyo jogi kabisa. To anemia en ni remo dok piny. To sama remo dok piny to remo e fuel maringo dendi, ibiro yudo ka shida gi bedo mang'eny. Koro e Africa, e Kenya, sickle cell anemia ema thoro hinyo ji. Ta wasewacho ni nitie carriers to nitie sicklers. Koro sicklers gin ibiro yudo ka ing'iyo remo margi, tibiro yudo ka ng'enyne gin kod remo, red blood cells gi gin marichogi. But carriers tibiro yudo marichogi achiel. Koro kapo ni gidhi kamoro, nikech gimachielo en ni remo marichogi, nikech red blood cell achiel kuom tijgi en ni giting'o oxygen. Koro oxygen no giringogo. To oxygen donjo e bur mineno e diere kanyo no. To ting'o to dhi godo. But koro moko gi to ok giting' oxygen e yo moro maber, nikech shape margi ok oyiengi. Koro ibiro yudo ka ng'ama nigi carrier odhi kamoro ma oxygen tin, ok onyal ting'o oxygen moromo, tibiro yudo ko nyalo bedo matuo. To ka en kama normal environment ne mapile, to en kare. Koro mage carriers. Koro sami dhi timo screening, kibiro ng'eyo ka in carrier kata ka in sickler. Koro sickler to nikech marichogi mang'eny, ibiro yudo ka gin gituore sakasa. Gituore sakasa kaka ranyisi ma waseneno ka. Kamano. En twak makende, twak maber mokalo, ma bende puonjowa mang'eny kotenore kod tuo mar sickle cell. Daktari pimo kacha sickle cell anemia, tiende ni remo odhi piny. Ka ponono ni orito nyathini maber, okonye, oyudne thieth, to obro dago ngimane maber mokalo. Ponono ni nyathini ok orito yo makare, tuoche mage maluore kata complications mage monyalo yudo. Oyudi nitiere kod sickle cell, thieth kata konyo nyathini nyalo chalo nade? Magi gima moko mathoth bire kidieny mar adek, ma bende dhi bedo kidieny ni mar penjo laktar. Omiyo kik isudi.
Dial *487*3# to get this song. You guys watched the game last night? Of course, on Showmax. Showmax iko na board? Yeah, the Showmax app on your phone. Every Premier League game live for 500 bob a month. Go serious? No, niambie. Match highlights, previews, reviews. Gold Rush, The Righty Show. I love that guy. And don't forget your documentaries. And you can rewind and pause any game live. This is the one game I need us to rewind right now. Let's go. Bro, I think it's Mike's time. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Lego. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Hello, nyaminwa. Ankare, karan bene ni kare. Wabo dogo machiegi. Imchi kiberi kibaji. Inge ango sirat. Okawa higi na beach kapo kachamo chimo machal kama. Tude ching makauo ni mia paro meher. Kumaintie sani, ange maber nigi kagoe. Meher, mana kaka in isedhi nyime gi ngimani maber ahinya kaka idwaro, ano kabie mondo Sarabo riti kae mondo in iduogi. It's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Tutafute njia mwafaka ya kukubaliana ya kwamba sio lazima iwe koti imetulazimisha sisi kufanya biashara ama ilazimishe Mombasa kukubali ya kwamba muguka inaweza uzwa pale. Do chungo kuma nyocha counties ma Mombasa, Kilifi gi Taita Taveta oketo ne oboke ma inyamo mar muguka. Jolos mwandu gi jolonye uchumi onyiso jood bura ni kikadh chik mabiro medo usuru ne mwandu ma jopiny tiyogo kaka chiemo. Nade manyo chanjo mane lo kachanjo umri. Nonyisa ni bro inform. Asebedo kago simu ka penjo to nyisa ni popo biro. Jonyuol onyiso luoro ni onge mar yedhe chanjo mar nyithindo nyalo kelo midhiero ne nyithindgi. Maa en kidieny ni kama daher mondo mi yude thuolo mondo mi penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod tuo mar sickle cell, kaka inyalo nyuolo nyathi kod tuo ni, kaka inyalo fwenye chon kapo nono ni nyuolo godo nyathi, ere kaka inyalo kony nyathi ni mondo mi ngimane obed maber. To kapok wadhi kanyo, moko kuom ranyisi mane daktari owachonwa en rem matamre gi nono. Rem ni biro ka ang'o motimore. Kanyo ema dwani mondo mi daktari ochak godo kato wadonje weche mag thieth. Koro gima timore en ni asekonu ni remo maber oluorore. Kendo samoringo to ringo ka oringo mayom. But sama in gi tuo mar sickle cell, in rembi chalo kamae. Koro magi gin ok giring maber. Kendo kineno picha mapiny ni giriwore. Koro ibiro yudo ka ng'at man gi sickle cell disease gin magi mang'eny to magi tin. Koro matin gi ema miyo ng'ato survive kata kopim rembi tiyudo ka hemoglobin ni edie kanyo. Koro inyalo medi matin mondo inyalo medi remo maber at least omi dendi obed ring. Ka gin remo moketore gi ibiro ringo gin
giringo mayom, ibiro yudo ka giringo to ka gichopo kamoro to gimoko. Gimakore. Moko to gimakore. Koro mokeno ka gimoko kanyo ma kata remo moa koni kalo kadhi kokoni. To sasa ma remo ok nyal chopo kamoro, tibiro yudo ka atno otho nikech ok oyud chiemo, ok oyud muya, gimoro amora. Koro nikech osechako tho, emiyudo ka koro ng'ato nigi rem mokalo, nikech onyisi ni nitie shida. Koro yie mondo ikony. To kama gimokeni, nikech sama gisemoko, dendi ong'eyo ni magi ok gin gik monego bed ni bedo ga kae. Koro chako timang'o? Ochako gore kodgi. Koro en goch ma iyudo ka ng'ani nigi rem, kendo ibiro yudo ka ng'enyne gibiro moko kuonde ma joints. Nikech joints go ema remo nyaka timang'o nyaka ogo kona kamoro. Koro kanyo kama gigoye kona no, imiyudo ka magi bende dhi omoko kanyo, koro remo ok nyal ringo maber. Koro iyudo ka kanyo temo mondo timang'o cells ma kanyo yuakni. To giyuakni gi rem. Makema ka kanyo Dr. Judy Kiena, mondo miaka usim Bernard. Bernard, hello, penj laktar. Hello, Ruth. Machiegni. Ma beda de sama kuwuok e gwenge ma Nyoro Academia Tuition. Tuo mamaka Ruth. Ma daktari agombo ni mondo onyisa. Adak machiegni gi nam. To ka tuoni nitiere, ok ang'eyo ni katimora nade pi, kata kit yamo mane ma ka abedo machiegni gi pi ahinya, to nyalo miyo tuoni maka mondo mi akwer nyithindo kata istor abale nam. Gino wanyalo yudo konyruok mondo mi wakwer nyithindo kaluwore gi tuoni. Erokamano ahinya. Kanyo daher mondo mi ler maber, ok ochuno ni ng'ato modak e tie nam nyalo bedo kod tuo mar sickle cell. Ni pimonwa kata ni kapo nono ni janyuol ni en carrier kata janyuol ne tiere kod sickle cell, pimnegi kanyo maber daktari mondo winji. Koko Bernard bedo gi luoro. Gima owacho ok ni kidhi e pi iyudo tuo mar sickle cell. Gima owacho ni sickle cell miyo kata kuom kadhi ne nyathi. Pi ok nyal miyo iyud nyaka bed ni game kuom janyuolni. Owacho ni nonro moko mosetim noyudo ni jok modak machiegni gi nam, kuonde ma suna nitie, wawach ni kama suna nitie, modak machiegni gi pi, kama suna nitie, nikech dendi olos ma kapo nitie gima dwa donje, to nitie kaka dendi ritore. Koro ibiro modak kuonde ma suna ng'enye gi, ibiro yudo ka nitie kaka dendgi oritore, kendo nitie kaka cells meg dendgi go nodhi molosore. Koro ema nonro wacho ni dendgi ne mondo ogeng' malaria, emomiyo giyudo cells ma abnormal. Koro gimiyo dendgi. Na mondo miaka usim Maureen ka Maureen pok olala. Maureen, hello, daktar. Machiegni Maureen. I'm going to tell you difficult prayer. That's what they to ataka bina ile jeshi tolokona ni ginauto kuna kada tena nyalo konya to konya kuna sana tuzo na gipondo kasi dikende aparo ni kawuoyo gi Maureen anyalo we namba ogo simu mondo onyise kaka onyalo yudo yedhe go, nikech kano dhi Kenyatta dichiel to nyise ni yedhe onge, onyiso ni yedhe onge seche duto, kata ko Kenyatta kende nitie kuonde moko monyalo nyiewo yath. Koro bang'e ka watieko to nyalo kawo namba mar simu mondo wane kaka inyalo konye, nikech yedhe go ema duoko teko mar tuo no chien,
kendo miyo rembi makoro dendi loso koro gibedo mabeyo koro iyudo ka moko giduogo piny to mabeyo duogo malo kamano. Morin kik idhi mabor kik isudi seche mang Dr. Judy tieko tibi kaw namba ne mondo mi yud kaka inyalo yudo yedhego emomiyo wantiere kod chenro mar penj laktar mondo mi oganda wa oyud kaka konyore. Pod wayaw line penjo duto te inyalo penjo Dr. Judy kotenore kod tuo mar sickle cell. Daktari ne wang'iyo kacha pain rem ne wayudo kacha ni gidhi to gimakore nikech ok onyal ringo mayom seche momakore no koma ok yud remo cha thoro tho kata ok yud chiemo kachiel kod oxygen tiende ni in rem matamre gi nono. Wamule weche mag thieth. Koro ka iseyudo ka jatuo ni kendo rem ni mabro tero gi osiptal mang'eny. In fact bedo no onge remo cha ibro mna yudo ka gima no teri osiptal en gi rem mathoth ama kata dendo bedo weak koro amok onyal yweyo maber nikech mana kaka ineno ka rem yena ka usimbo mondi kiyena mana kiyena. Yes. Omondi halo penj laktar. Apenjo kama Madam Ruth. Koponi ng'ato oriwre kod jaherane moro then nyako no weye to dhi kama chielo kama odhieno konyuol kuro be joma nyuolo kurogo nyalo nwang'o tuo mar sickle cell. Kaduoko Mondi awacho ni sickle cell inyuolo go ng'ato koro ka en miyo to en gi sickle cell kata en carrier to kamoro amora modhiye koriwore gi ng'ato mabe nigi sickle cell to pod onyalo nyuolo nyathi man gi sickle cell but ng'ama miyo ok nyal miye ng'ama dichuo. Ng'ama dichuo kata ng'ama dhako nyalo mana miye nyathi koro to bro wuotho kode kamoro amora modhiye kapo romo gi ng'at mabe nigi carrier to pod ginyalo riwore ginyuol nyathi man gi sickle cell ama ginyuol nyathi ma en carrier kaka ne waselero. Ne wantiere weche mag thieth kachiel kod remo madok piny ma ang' noter ng'ato e osiptal. Koro gima tero ng'ato e osiptal mang'eny ahinya en rem to ka ok rem to dende en weak ama ok onyal otuo makoro ok onyal koro kochopo e osiptal kucha kipimo rembe tibiro yud ni remo ni piny to kaka ne wawacho remo maricho giringo kamoro amora nikech onge kamoro e dendwa ma remo ok ringe to ginyalo moko kamoro amora koro ibiro yudo ka gidhi gimoko kata mana e obwongo mari gine vessels mantie obwongo mari ginyalo dhi ma gimok kanyo koro iyudo ni ng'ato yudo ang'o stroke ama ginyalo dhi ma gimok kata mana e vessel moro mantie e dho chunyi e lungs ayudo ni ng'ato koro ok onyal timo ang'o ok onyal yweyo maber aeto nikech remo gi richo dendi ber gore kodgi kendo inyalo yudo ka seche ma dendi gore no ineno ka koro ng'ato nigi liet ng'ato nikech gibiro remo tin to oxygen bende tin ok inyal yweyo maber kiwuotho matin tiol ing'eyo gi gik ma wasewacho ranyisi ma wasewacho ka koro reme ema ng'eny ahinya nikech gidhi to gimoko sana e joints nikech remo karingo to go kona kochopo e joint to nyaka go kona koro sama ogo kona no tiyudo ka gimoko kanyo koro miyudo ka ng'ato nigi rem mathoth e joints ge aeto remo be kopim tiyudo ka remo tin kaponi ok ibedo manage e sama chon ma gigi odhi modhi emiyudo ka odhi obwongo iyudo stroke. Yena ka osimu kato maka gi kanyo. Sharon halo penj laktar. Sharon halo. Tito ariyo kan awacho ni man ki sickle cell to nyithindo giwacho ni kama ni to ikata mama to wan wasepimore baba wawito Sharon kata kamano owacho gimoro ka gima nigi pimore gi wuon nyithindo gi to giyudo apani wabotemo manye kendo kapok wayude kendo to wang'iyane complications kachiel kod thieth mar sickle cell. Koro complication manyalo bete ena ni remo maricho gi oringo to dhi kuonde moko nego gibedi kaka e obwongo to sasa ma dendwa o realize nitie gimoro modonjo moken
jadalano to bro temo mondo gore kode to samo gore kode ni gik moko mang'eny matimore kendo ibro yudo ni del temo mondo gimarachno mondo kik osud mbele koro dwan mondo make kakanyo mondo yudi kako timango kako gole koro kaponi gik maricho gi odhi e oboe magi seche moko yweyo nyalo bedo matek ae oxygen bende wayudo ni tin koro ibro yudo ni with time tiyudo ka oboe ni ok nyal tiyo maber kaponi gigi odhi oringo modhi obwongo tibro yudo ka in gi stroke ma watemo wacho cha ae ibro yudo ka rem kaka wawacho nikech kamoro amora magidhiye magimoke to gibro timo ibro yudo ka cells makanyo tho ama gichako nyisi ni there's something wrong to ibedo gi rem wang' na wasewacho koro magi biro timore kaponi onge gimitimo kuom tuono but kichako chon tiluri go hospital chako chon en ikuongo ing'eyo ni to chal nade koreka idhi mbele kod thieth mibiro nyisi koro sami chopi hospital mosepimi moyudi ni in gi sickle cell disease nikech ng'eny ji mawuotho gin carriers koro disease ibro chako neno kuom nyathi ema koro neno ka en gi tuo koro tuo ni obro dongo ga donga koro gima timore en ni sami donjo mosepimi moseyud koro ipimo ni to rembi rom nade kotin ahinya sana wang'iyo kochopo 6 kadhi piny kotin ahinya tinyalo medi remo daktari yena mondo miakaw simu mogik kato watieke weche mag thieth nikech aneno ka sa osemayo wang'wa matek mokalo Trevor bende osechopo mondo miwa weche manyien ademba kapok wawene Trevor thuolo wantiere kod simu machielo ka Elsa hello penj laktar hello machiegni aneno ng'eny pabe choka ire anen given technical dono person at the age of 15 pero you don't know ida manchia no pain yeah the specific painkillers mar dangerous to sickle cell children to kan tie to daktari explain no nikech nyathina no miga morphine and the morphine interfered with the breathing system manokelo ni sida koro ngiswa kan tiere painkillers mar recommended to bende no chako wach ni ntiere matin their blood makonego gitigo those painkillers koro explain no kar painkillers kanyo erokamana ahinya daktari bende wadwa mana donjo kaka tuoni koro inyalo timang'o inyalo daggo inyalo manage pain kamano koro wasewacho ni gimatero jo hospital ahinya en rem en rem to gi remo matin aeto kapo ni infection moro donje bende ibiro yudo ka dend ng'ato bedo weak koro gimatimore ni sami donjo awinjo kowacho yath moro ni morphine koro morphine no ibiro chuo nyathi mondo duok rem piny kapo ni rembe tin ahinya 6 ka duogo piny tibiro timang'o ibiro mede remo nikech sasa mantie kuonde ma remo ok chope temineno ka rem go bende ng'eny ineno koro imede remo mondo at least remo chop kuonde moko mok nyal chope to yadh rem inyalo chuoye kosechuoye to duoko rem no piny to morphine side effect mare en mar interfering gi yweyo mar nyathino nikech kitiyo kode mang'eny tiyudo ka nyathi ok nyal yweyo maber koro nyaka iti machiegni gi dakteche mondo mi okonyi koro nitie thieth mamoko mimiyo ji nitie painkillers mamoko mimiyo ji mamano bende pod wanyalo wuoye chieng' machielo nitie yath ma iluongo ni tramadol nikech gin ok gitii moko ma kawaida ma ji nyiewa gi to kikitho nyiewa yath ber konyisi yath mitiyo godo miluongo ni tramadol inyalo tiyogo kaluwore kod kaka daktari otimang'o mondo nyisi but wawacho ni gima ber mogik en ni kiseng'e ni nyathi tuo to ibiro puonji nikech mine gi puonjo giga kaka onego bed ni ging'iyo nyathi
kang'omo timre tiringo osiptal. Koro ti machiegni kod daktache mondo mi okony nyathi mondo kik obed ga gi simsa matin to onge skul no tuo. Kamano. Erokamano nya Dr. Judy amor mokalo kendo adwoko ni erokamano mang'eny. To nikech thuolo ema omayo wang'wa, moro wanyalo golo twagni e studio ka mondo mi watere oko kocha. Ng'ato doko yudo thuolo mar penjo inyalo yudi kanye kachiel kod namba mar simu mondo mi twagni kik watie kode e studio ka koro namba na mar simu mar tich en 0745 442 020. Kidwa yuda e seche mege tich tinyalo gochona e namba no to wanyalo wuoyo kendo pod inyalo penjo mamoko manyalo bedo ni chandi to pod wanyalo konyore. Emomiyo wantie ka. Kamano. Kato gima ber ma bende wacho ni kapo nono nitie machiegni gi laktar, nyathi biro dongo maber obudhi e skul kendo gima ne biro bedo makare. Erokamano nya Dr. Judy amor mar bedo kodi e penje laktar. Ageno ni odiochieng' machielo bende wabogo mbaka kotenore kod tuoche mamoko. Anytime. Erokamano mathoth. Ne Dr. Judy erokamano mang'eny, ne director na erokamano Nyalinzi, ne jogo picha mawa ma wantiere go e studio ka erokamano mathoth kachiel kod producer na Papecho Koth. Wi ok nyal wil kodi in jahera mar chenro ni, ketega mana ka mondo mi wayud kaka wanyalo konyore. Dr. Judy owacho ni ti machiegni mokalo kod daktari. Kopogore kod mano kapok idonje keny, pimne uru kapo nono ni un carriers mag sickle cell. Iluonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiochieng' machielo, ngima oriti masani.